mano bonar be ka e genga pa ma wa yaki we kuma sani kakini ineno ni eni chal kama liet mar ng'anyo medo tedre ka kata kamano pok otimore kaka ne onego bed no chakre gokinyi. Wira ni obila okwor kama ng'eny maneno ni ogeng'o jong'anyo mane ochiew gokinyi kendo ne osemoko mach e alwora ma Uthiru gokinyi. Kata kamano polisi nochopo kanyo boketho wach mang'any makamano. To kuma wantie gie sani en ni apaya ma Waiyaki ka geche okal mang'eny kaka ne kalo gokinyi kalore kod luoro mag weg geche ma bende ne motelo kanyo ne rika ogeng' apaya ni kod kite buora kendo ne gido luoro ka kuom mano koro ok gikala ahinya. Kata kamano obila te osegolo kite mano opangi apaya ka achiel kod mach mano moko Uthiru to nyisogi ni gin thuolo makalo, lakini luoro makamano omonogi tiyo kod apaya ni kaka dwarre kaka onego bed ne otimre odiochieng' ma kawuono. Kata kamano Cyprus pok waneno ng'anyo ma adhara kaka ne onego otimre kuonde mamoko. Mak mana ni rowere gilidho, gibiro gibuto to gibayo kite kendo ginyiso dwaro ma chopi indara ka ma geng'o ndara ni. Kata kamano obila onyonre ni gima kamano ok bitimre kendo kuoro obila ko stesen obila ma Kangemi kaachiel kod Uthiru kaachiel kod apaya ne mana ni gigeng'o ma onge ng'ama biro donjo ka kendo ng'eny gi dwaro margi en ni giyud thuolo mar donjo apaya to obila ng'eny ka moting'o nyaka mago morwako lewni mag raia ma bende osebedo machiegni ka giwacho ni kopo ni gitimo kamano ahinya mar moko mach to ok gibi yiengi mondo gima kamano timre ka kuonde moneno kuonde makamano. Mak mana ni pok gidonjo apaya gidwaro makamano to obila ng'eny i bath apaya duto te malo kod piny kokoni maneno ni gigeng'o gima kamano mondo kik gidonjo apaya. Kech apaya ni ng'e ni en apaya ma idewo ahinya kendo en apaya ma kinde duto odich ka geche ng'eny gi maok e gwenge ma Kaluo kaachiel kod Western kod mago maok e boma ma Nairobi kadhi kuonde mopogore opogore tiyo kode kinde duto kendo mang'eny mokalo. Koro aparo ni en apaya ma idewo ahinya nomiyo odiochieng' ma kawuono kopogore kod ng'anyo mokalo chande kawuono okworo obila kama ng'eny kech inya paro ni ng'anyo mogik ma wige ariyo mokalo ne kairach kabisa kendo ne yore mag wuoth obedo rochre kama mokalo. Kiparo ni kae chien kod Kangemi kar gadak mongore mag Kangemi ma bende rowere yot mondo owuog kanyo kachopo apaya ni. Koro odiochieng' ma kawuono ing'iye ahinya gima nyacho ni ng'anyo mapek kata malich minya wacho odiochieng' ma kawuono gie sani pok aneno. Mak mana ni pod en gima wang'iyo kaluwore ni gin kod dwaro lakini obila onyonre ka mar tamo gima kamano Cyprus. Erokamano ahinya Owenga. Okinyi bende apaya mar Uthiru neno ka bende nitiere joma ne rowere mane osemoko mach mana ka bed ni in e apaya ma opogore opogore to bende obila chal nade kanyo to bende inyalo nyisowa mana ka bende iseneno obila go iseneno jolweny kopogore kod obila ma bende onego bed ni nie tich machal kamano. Tegni inyalo winja? Aparo ni ok wawinjre makare gowenga mana kamano wadhi nyime nyakora mogi wabiro winjo mago e chenro mamoko mabiro kata kinde mabende wabiro tudore achiel kachiel koda ripota marwa Owenga kaachiel koda reporters mamoko mabende nitiere peini mopogore kaachiel koda counties mopogore opogore pacho kae. Wadhi nyime mar ng'eyo ni to chal mar ng'anyo chalo nade. Watudore achiel kachiel koda reporter marwa Chris Owino mabende nitiere e boma ma Nairobi ka mar miyo nyiso ni to kama entiere en kanye to chal mar ng'anyo gie kinde ne chalo nade. Wadhi achiel kachiel mar mondo watudre koda reporter marwa Chris Owino. Chris, okang'eyo ni wanyalo winjore e yo makare ponono ni wan kanyakla inyalo mana leronwa kaka lwasi chalo kama intiere gi okinyi ni ahinya kotenore koda ng'anyo ma bende rowere dhigo nyime e pacho ka. Machiegni Chris. Erokamano Sasi, mana kae iselero wawinjre yo maler kodi sana. Kae ane wang' apaya ma City Hall Way machiegni kod doho mamalo mogik kata Supreme Court kama nyaka sani piny okwe ka pi dapi onge tulo kata ywaruok moro amora ma waseneno nikech onge jang'anyo kata chenro moro amora ma osechopo e alwora mar Parliament kaachiel kod City Hall Way. Ka inyalo winjo
mano en mana nyamburko mating'o joma otuo kata moheore kata ambulance ema owuok e wang' apaya ma Tom Mboya Street kaachiel kod Moi Avenue ma kinde ni en ng'wech ma koni kod kocha e kind jong'anyo kod obila. Ng'wech ni mana e wang' apaya ma Moi Avenue kama chiegni kod the National Archives kaachiel kod Tom Mboya Street. Kata kamano kikalo Nation Center ka ibiro Kimathi Street ka ibiro nyaka Harambe Avenue, Moi kibiro nyaka City Hall Way kaachiel kod alwora mar Parliament, piny okwe, onge joma wuotho, nderni ler, onge geche, piny okwe, onge gino monyalo wacho ni nyaka sani osetimore machal na kod ng'anyo ma osetimore e kinde mokalo ma kopogore kod tarik 25 kamane jopiny ochopo nyaka e alwora mar od bura. Nyaka sani onge chenro moro amora ta mar jopiny mokudore machiegni kod wang' apaya ma Harambe Avenue, wang' apaya ma Parliament Road kaachiel kod wang' apaya ma City Hall Way. Chenro ta ng'anyo mag jopiny matin omako mana mach e wang' apaya ma Tom Mboya Street kaachiel kod Moi Avenue gi nyaka Ronald Ngala Street. Motelo ne mano Simfros ne wan kod jalup ogai mar obila manyien Eliud Lagat kaachiel kod kamanda mar obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei ne gibiro ka kar saa 4 kendo ne gitwak kod apisas mag obila ma timo apeda e wang' apaya ma Parliament Road kaachiel kod City Hall Way kendo twak kodgi mar neno chenro mag ikruok ne chenro mag ng'anyo moro amora manyalo muoch e odiochieng' ma kawuono, kama bende en juma mar adek ma ng'anyo mag rowere mag Gen Z kod jo Kenya ma ok mor kod telo ma jatend piny William Ruto to dhi nyime ka mokwongo ne mar paro mar chik. Bang'e to gima sani koro rowere mag Gen Z temo dhiro en bedo kod sirikal ma itayo kaluwore kod chik, bedo kod sirikal moluoro chik, bedo kod sirikal maonge kod jotelo ma chilo mag mibadhi osemieno, bedo kod sirikal maonge kod jotelo ma lwetgi obedo nyamakara ma yako mwandu monego bed ni konyo japiny, kaachiel kod bedo kod sirikal ma onyiso sura mar piny Kenya mangima, kaachiel kod bedo kod sirikal ma winjo ywak jopiny. Magi gin moko kuom gigo ma rowere mag Gen Z dwaro kendo gidhi nyime kod sundo piny owacho mar William Ruto. Kaka kamano riwruok kata jowere mag Gen Z hiye ka iwinjo ka giloso kata mane waloso kod moko gokinyi mane gikalo. Gima giwacho en gidwaro ni jatend piny William Ruto owinj ywak ma jopiny, owuog e apisi, owe jopiny obed kod sirikal ma winjo ywakgi, to bende gidwa ni jatend piny William Ruto otiek weche mag mibadhi ma owacho ni osegoyo tach e sirikal mare nyaka ne okaw telo e bwo higni 2. Seche mane wan kod Adamson Bungei, achiel kuom jogo ma riwruok mar Azimio kod rowere mag Gen Z dwaro mondo band piendegi uge telo kaluwore kod ka obila osebedo ka rakore kod jong'anyo. Ne watemo dayo dhoge ka mondo olieknwa matin e wi chal mar arita kwe Nairobi kaachiel kod oduok penjo mar mondo sunde mondo owuog e apisi. Kata kamano ne otamre loso kod ne ok odwoko penjo moro amora ne wapenje, ne ok odwoko, kendo jorit mage ne temo gayowa mabor mondo kik wapenje penjo moro amora, manyiso mana kaka chenro pod dhi nyime. Kata odoko ni jatend piny osetemo keto e tim moko kuom dwaro margi kaachiel kod wuoyo sirikal mare, wuoyo apisi mar min od jatend piny, min od jalup jatend piny, kaachiel kod wito oko paro mar chuogo apisi mar jolup jotend migepe kata CS. Rowere mag Gen Z pod oramo ni mano ok oromo. Gidwaro telo ma oriere, telo ma oluwre kod chik, telo ma tiyo kaka katiba wacho, telo ma onge kod chilo mag mibadhi, kaachiel kod telo ma onge kod akwede mag dho udi. Koro nyaka sani gima wanyalo lero ni kwaramo kod chir en ni alwora mar od bura, alwora mar
apis governor ma Nairobi, alwora mar doho mamalo mogik Supreme Court, magini kuom apisi madito mag sirikal kata bede mag sirikal mamalo kod sirikal ma county ma Nairobi mane jopiny omonjo tarik 25 e ng'anyo mokalo. Kawuono piny okwe, arita ong'aw malo. Anyalo neno loche mag obila maromo 6 ma ogoyo tach alwora mar Supreme Court, to bende kibiro e karo maduong' mar KICC, geche 6 mag kiro pi malungo del kata water cannons bende obet akicha e alwora mar KICC, geche 6 mag water cannons kaachiel koda loche mag obila thothgi ogoyo tach e alwora mar KICC, kaachiel kod faras mating'o obila makeyo jong'anyo bende ogoyo tach e alwora mar KICC, manyiso ni gibet akicha ni ponono ni ng'anyo nyalo chopo e alwora mar Supreme Court, alwora mar apis governor, alwora mar od bura, to eka ginyalo golo geche makamago kaachiel kod ferese mar gayo jong'anyo mabiro temo chopo kaka. To mana kamano, mana ka naselero, onge chenro moro kata onge grup moro amora mar jopiny ma oyiene mar kudore kata machiegni galwora mar Harambe Avenue, alwora mar Parliament Road kaachiel kod City Hall Way. Simfros. Kamano nya Chris, an gi penjo achiel kapok idhi. Aneno ki iselero kanyo ikruok ma bende obila oketo mar rakruok gi jang'anyo moro amora maditem mar chopo e kuondego ma gigeng'o. To penjo na en ni thuolo mokalo dono yie mar mondo mi jolweny oti godo e keyo jong'anyo e kinde ma kama. Ok ang'eyo ka odiochieng' ma kawuono bende iseneno apisas mag jolweny kamoro amora ma ochung' mar ikruok ne kedo gi jong'anyo. Simfros, en adier kaka isewacho, doho ne omiyo piny owacho thuolo mar tiyo kod jolweny e konyo apisas mag obila kapo ni jopiny ohewogi e chenro mag gayo ng'anyo. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono waseluoro boma Nairobi, wasedhi Tom Mboya Street, wasedhi Kenyatta Avenue, wasedhi City Hall Way, wasedhi nyaka University Way. Onge gari kata jalweny moro amora ma wanyalo wacho ni waseneno. Gigo apisas mag rito kwe wanyalo wacho ni waseneno gi chir gin apisas mag obila mochung' ne kedo kod ng'anyo, the anti-riot police. Mago ema wanyalo wacho ni waseneno, kaachiel kod obila mag kawaida kata obila mag kanga. Mago apisas mag arita kwe ma waseneno. Onge gari kata jalweny moro amora ma wang'wa osemako e alwora mar chuny boma maduong' ma Nairobi te e apeyni mwasewuothe kata wasekale. Simfros. Erokamano nya Chris, kendo gi sani abro weyi mar mondo mi dhi nyime koda tich makare mar rango chal mar boma ma Nairobi. Oko kanyo ka kamano nyakoro mogi wadwa ni mondo mi wachak watudre kendo achiel kachiel koda reporter marwa Walter Nyambaga. Walter, ukinyi sama ne wawere ne ochomo apaya e gwenge go mag Uthiru, mana apaya maduong' ma bende donje boma Nairobi. Ok ang'eyo kama sani entiere. Walter, pono ni nyalo winja inyalo mana lero natio gi e kinde ni kama entiere en kanyo, to kama entie chalo nade? Arita chalo nade? Bende rowere ma jong'anyo osechopo kanyo, to ere kaka obila omanore mar kedo kod rowere ma chalo kamano? Walter, pono ni nyalo winja machiegni. Ipo sana dieri ni antiere chuny boma ma Kitengela, kama chal mantiere onge ng'at manyalo gombo mondo bedie koponi oko chuni, mana ko chuni tinyalo bedie, to nyaka bed ni jalno seche moko kalo gi seche giendi ero sedo karakore kod obila maka kod ka kedo koro gi seche gi to keto e diere tung bada korka chik nitiere mach mabebni momoki dira paya matudo Kitengela kanyakla kod dir go maduong' momlolongo kod mano mabende tudo Kitengela to kod dok nyaka bad korka bathe Kajiado. Gi seche giendi en ng'wech mosebedo ka nitie dier boma kaendi ka rowere keto kite madongo dongo e apaya kaka yorno mar rocho chenro mag wuoth. Makamano ni obila bende osebedo ka kicha kaluwore kod kwan mag obila mantiere. Kwan mag obila bet ka seche moko wuoth mok nyal ting' kod rowere mago mosebedo kowuok oko ka rombgi kendo thinyore oko mar ng'anyo ma osebedo ka inenore kaendi. Nitiere mago ma osebedo ka tiyo kod lori, mago ma bende orwako lewni go mago mag jopiny kanyakla kod mago ma bende
orwako lewni mago mag obila tiagas oseyud kidiro maka kod kacha arene anyo makedo kama chakore nyaka chop seche gendi jopiny ni kod chenro mar monjo duka moro maduong' mar Eastmart makamano ne kalore kod kit kaka rita osebedo koridore majer mokalo kapino ok gisebedo kod thuolo mar forore kar duka no endo makmana ni en rakruok maka kod kacha ka koro jopiny gogogo bende ok oseyudo thuolo mar yako mwandu mag jopiny makmana ni ohala duto oyudo ng'ol duto kendo onge chenro madhi nyime kata mana degni mag omenda mantie alwora ma kudegi endi odong' mana kod jarit ma ok wuo ma en kiful kalore ni luoro nitiere mathoth ni seche moko jonjore omanore igi kaendi kendo osebedo ka lodho mwandu kuom jopiny machalo kaka ong'we yamo e kind mwandu mamoko. Chalo ok ber ahinya kendo bende wakichore ka nitiere koro chuno mondo jopiny ke kitiyo kod iro malungo wang' to bende kata mana iro malungo wang'go gi seche gendi nitiere mano oserumo kendo momedi ka en rakruok kapod dhi nyime singruok. Koro mano e chal mar Kitengela dier boma ma Kitengela kaendi to kod lwasi mano mamlolongo ka en miya tamiyi e kind tugo mar pondo to ipinyruok iralruok kanyakla kod obila. Erokamano ahinya Walter kendo ago mos kaluwore koda iro mabende koro thung'i gie kanyono ero. Ang'eyo ni en tijno mabende ok yot kata obedo ni untiere oko kanyo kama bende jong'anyo kaachiel kod obila rakore. Mano kanyo Walter Nyambago wacho ni osewuok uthiru kendo gie kinde ni entiere Kitengela kama rakruok e kind obila kaachiel kod jong'anyo otimore marach kendo temo mana luono machiegni kaluwore koda weche ma bende dhi nyime kaluwore kod ng'anyo mobagi e kaunti ma Kajiado. Nyakora mogi ka owuok kanyo achiel kachiel aden mondo wadhi e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu kama reporter marwa Millicent Adhiambo osebedo ka bende luwo chal mar boma ma Kisumu mar mondo mi olernwa achiel kachiel to ang'o madhi nyime. Millicent, ponono ni nyalo winja lernwa ni to lwasi mar Kisumu chalo nade kuom thuolo malach e ng'anyo mosebedo ka timore. Waneno ka Kisumu niga gi kwe kendo kinde moko obila ok rakre kod jong'anyo kaluwore koda kaka obag ng'anyo makamano gi kwe. Inyalo mana nyiso ni to kawuono ni ng'anyo osebagi, ponono ni en gima dhi mbele, lwasi chalo nade? Erokamano ahinya Simfros, achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu kuma bende ng'anyo ne ochakore gimoro saa 5:30 mar onyango ka bende ng'anyo no nochakore kowuok Kondele ka oluorore e chuny boma ma Kisumu. Ma bende rowere go mane ng'anyo okinyi ma kawuono wuothgi mokwongo kowuok Kondele ne gikwongo gitemo chopo e kar jot mar jatend piny ma Kisumu kuma bende ne gidhi kanyo kata kamano ne giyudo ka obila nojiwo arita mane ok ginyalo donjo e kar jot jatend piny ma Kisumu. An kaendi gi moko kuom rowere ma osebedo kaluwore e chuny boma kaendi ka ging'anyo mar sundo sirikal mar jatend piny William Ruto mondo mi ogwe tao. Adwa ni akaw pachgi achiel kachiel mondo ginyiswa ni to kawuono gi chieng' tich ariyo ang'o miyo ne giwuok e ndara to ging'anyo ne wach mane machiegni. Abo chako kodi king'iyo kamera chaki nyingi mondo kawuono ang'o miyo ng'anyo. Ma en Baba Bilal mong'e mapile chande. Kekano wasenyiso ni demonstration marwa kwa boyo chien kekano wasenyiso ni en Thursday gi Tuesday ma kawaida kekano waselando. Koro gisani nwa neno ka teko no serumo ni jaduong'ni to baba nwa neno ko odwa miye stro gi pi mondo omed modho omed dhi mbele gi gweyo mabeyo kwa nyaliye. Koro mokwongo kabisa wadwa nyiso baba ni gima no otemo wuoye about to mano wacho mana mare lakini part marwa wano kwan kode gisani odhi oywe time mare oserumo. To Kenya kae wadhi timo ne gimiluongo ni restart. Wadhi restart Kenya. Nenda ku restart Kenya venye tulishasema, nenda ku restart Kenya. Kama Ruto amekataa kushuka hiyo kitu tunakata na inakatika. Anikaja Kisumu, nika Kisumu nasema kuwa lazima tuandamane, maisha ni ngumu. Vijana wana kazi, serikali atuua. Jana waliua tu Kware na wakasema ni watu gani wao vijana Kware ati kijana mmoja. Hiyo ni uongo. Serikali ushuka. Kisumu tuogopi. Jenzi oye. Jenzi power. Okay, sisi kama watu wa Kisumu tumekataa mauaji ya Kware hapa Kisumu. Mbona mama mnatupa kwa Kware? Sisi mnafanya kazi gani? Ruto anafanya kazi gani? Dialogue hakuna. No dialogue.
majina hiki mamboleo Kisumu. Ruto ya kabeo. Mana kamano Simfros kaka nyalo ng'iyo e kinde no mane watimo ng'anyo ineno ka obila odonjo kaendi kendo okeyo jong'anyo kod iro malungo wang'. To sachungicho inyalo neno ka wanaua Kuramogi en gima tek mana kaka ineno mano kanyo boma ma Kisumu. Ka ripota marwa Millicent Adhiambo yudore kama tek sama bende otemo mar chiwo report kaluwore koda chal mar ng'anyo e kaunti ma Kisumu. Mi wabiro weye gi thuolo ni mar mondo mi obed kama nigi kwe kendo kama ni kare. Kamano Nyakwaromogi gin chenro mag ng'anyo mabende dhi nyime e counties mopogore opogore e pacho ka. Mana kaka naselieko nitiere counties ma obago ng'anyo mar kwedo tend counties giwegi, to nitiere counties mabende obago ng'anyo mar riwruok koda county ma Nairobi e weche mag kwedo telo mar sirikal mamalo. Kamano Nyakwaromogi wadhi nyime e county ma Homa Bay kama ng'anyo ma kamagi bende timore e counties kama oting'o Homa Bay kanyakla kod Mombasa. Wadani mondo mi watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa mar county ma Homa Bay. Wadani mondo mi wadhi Homa Bay mar mondo mi waneni to chenro mag ng'anyo no dhi nade e county ma Homa Bay. The Mandamano was everywhere. It was not only Homa Bay town. So all the youths, all the Jalsis, we are urging you to come, all of you to come together so that we fought for this. And what we know today is only one thing, that Ruto must go. Ruto must go. Nyisa na result mane owuok mar bipartisan talk nyaka kawuono ok wang'eyo to mano ne gima baba owacho ni ati wadhi yudo result kowuok kuom bipartisan talk kendo sani be odwa chako luongo talk ma wan Gen Z watamore. Nyisa nena ka talk moro dwarore mondo mi o identify police ma shuto jika. Wadhi e kaunti ma Migori kama thoth kuonde timo ohala ne olore ka chenro mag wuoth mag nyamburko bende ne othirore kaluwore kod ng'anyo mar rawere mamuol e chuny boma ma Migori. Rowere sanja mane wuok oko mar ng'anyo ok ne odino kata moko mach e apaya kaka yande osebedo ka gitimo e kinde mokalo ka joriemb boda to ne dhi nyime kod chenro gi mapile pile. Nyamburko mathin mating'o jowuoth ema ne onenore e apaya maduong' ma Migori. Obila ne okwore kuonde machalo kaka daraja maduong' ma Migori ka rawere matin mane wuok oko bende ne onenore ka tugo pich ajwala e chuny apaya ma Migori. Jogo mane wuok oko mar ng'anyo mamuol ka otenegi kod Peter Owuor wacho ni jatend piny Kenya William Ruto pok ochopo dwarogi. Wasebedo kwanyiso gi chien kocha. Koro wase rito ni mondo obedie tim mano pok waneno ka gitim. Temo ngiso president ni omewa chance. Gik mwatemo wacho pile wadwano winji. Wan kata mandamano moketo wagoni ok wadwa ten mochuno wangi mandamano. Kaka ing'eyo Migori kaka wuono kwa wang' ndara. Watemo ni mondo owinj wachwa. Onge gimoro amora mwanyalo timo ni en mana ringo ng'wech koni gi koni ni kwa wuok ni wadhi tich en mana ng'wech. Gik mwawinjo ki Ruto president owacho gik mok nyal konyowa kata kaka wan jopiny, ok konywa kata matin. Koro wan wakwayi ni koyie to doga piny mondo owe jok manyalo tiyo, manyalo loso Kenya, olos Kenya. Sisi tunampenda sana lakini chenye amefanya Kenya imerudi chini kabisa. Wenye biashara wote, mtu kama mimi niko na rent ya 5,000 kwa mwezi, kila mwezi 5,000. Sasa kishikisi kama leo mwezi kifika atapata pesa kulipa rent kweli? Takosa pesa. Biashara yangu kama leo imezima kabisa, hakuna hata shilingi zaingiza. Serikali yenyewe hakuna pesa itapata. Hapa Migori hakuna kitu inaendelea Migori. Tunafanya namna gani ili wakae chini waongee na baba waelewane ili sisi tuendelee jameni. Hatujatayarisha kuwa kwa barabara kila siku.
eti kila mara tuko kwa barabara. Kama hii kitu naona imekushinda, si step out na mwingine achukue. E kaunti Manyamira ni pogro koroneno e kind rawere mani e kaunti Manyamira kotenore gi ng'anyo mar rawere ne obage kaunti no. Ng'anyo mabende obagi e thoth bome ma pacho ka kwedo sirikal mar William Ruto. Moko kuom rawere go wacho ni ng'anyo makamano biro dhi mbele ka kweth machielo to wuok mager mar pingo ng'anyo makamago. Kagi wacho ni ng'anyo go osedonjruok gi siasa moko kuom agenda mag giwegi koro sekethore. Rawere mabago ng'anyo go wacho ni ogimor gi kaka tayo piny Kenya ka bende giseyo kit mibadhi ma osenene pacho ka kendo rem ndiko rawere e tije ka osuru ma pacho ka bende giwacho ni medore. E kaunti mar Turkana rawere mag Gen Z owuok oko kendo yango ni gichano ng'anyo ewi tend sirikand kaunti mar Turkana motele gavana Jeremiah Lomurkai. Kane giloso e boma ma Lodwar ka gichano chako ng'anyo, rawere go yango ni sirikand kaunti mar Turkana ok osebedo ka kelo yedhe thieth e ute thieth ma kaunti no. Ka bod mar ndiko ji tije kaunti no yangore ni ndiko ji tich ma ok oluwo chik. Ng'anyo ma kawuono e kaunti no ochan mar rume e apise mar gavana e gino ma giwacho ni gichano oro ywak margi ayanga ne gavana. Tunapata vitu hata hakuna accountability of our money. By the way, unapata office of the governor inapatiwa millions of money, ministers inapewa a lot of money, and deep down hakuna kitu tunapata, hakuna maendeleo inaendelea Turkana. There is nothing. Hospitali hazina dawa, watu waajiriwi. Ministry of Health juzi mmedanganya watu kusema kwamba kuna madawa katika hospitalini. Tunataka kusema hiyo ni uongo, na sisi kama Gen Z tumekasirishwa sana na maneno ambayo mnasema. Kwamba mnasema madawa yapo ili hali wa mama wanakosa madawa, wanabidi wamekuja hadi hospitali kubwa huku tena bado wanakosa hizo dawa. Ninataka kuambia Ministry of Health kwamba mwache kudanganya watu. Provide the situation as it is so that actions are taken upon. Ukisema dawa iko na dawa hakuna, inamaanisha kwamba pesa hazitaallocatiwa, ama hizo pesa ambazo zimeallocatiwa zitafanya kazi zingine. Tuseme ukweli na tuache kudanganya wa Kenya. Tujawahi ona picha yote mtu waje ama any young person ameitwa interview tukoona hizo mapicha. We've never seen. What we know is that watu upigiwa masimu chini ya maji, wanaambiwa wakuje walete makaratasi yao. What about us? Sisi wenye hatuna godfathers. What about us wenye hatuna ma MCA huko mbele? Nyakarmogi manakamano wadoni modomi wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa mabende ne waseneno kawuono ka obago ng'anyo mar kwedo kata mar sundo tend piny owacho. Wabiro tudore achiel kachiel kod ripota marwa yor simu mar ong'we yamo mano George Aoko mana kinyalo winjo wenyalo mana ne waseneno kanyo kinyi ka peini ma Mombasa nodicha ahinya kod jong'anyo. Inyalo nyisowa ni to ng'anyo machalo kamano sani ochopo gi kanye to bende obila ochopo kata bende obila nitiere i jong'anyo machiegni Aoko. Simple Sawinji maber kowuok kaunti ya Mombasa mana kaka wachino e okinyi makawuono jong'anyo tandawuoyo ni giwuok oko kendo ne gibago ng'anyo mamuol kochakore e apaya ma Moi ka gichomo Digo ma kendo ok gitieke but gichomo alwora ma Jomo Kenyatta Avenue kuma ne waneno ka obila ne luwo mana bang'e ni mar nyaka ka ne gichako okinyi ne mana ng'anyo mamuol. Kata kamano kane gichopo e alwora mar Mwembe Tayari ne waneno ka spika mar od bura mar kaunti ma Mombasa mano Aruf Katri ne ochopo kanyo mar temo loso kodgi, to kata kamano rowerego ne owuok musuo ka gikone ng'anyo gibago kaka rowere kendo ok gidwar ni jatelo kata jasiasa moro amora odonjre mondo mi ang' wach ni gitwe kodgi. Koro akanyo ka gichomo alwora ma Sabasaba emane moko kuomgi odhi ogeng'o apaya. Gino makoro chalni ne odwa chwanyo obila kanyo ende makoro nochako rakore kodgi kakegi kod iro malungo wang' kuma ne gidhiro iro kendo gibayo magina koro yamo mana mar temo keyo roweregi. Koro nobedo mana ng'wech mar koni gi koni ka rowere ringo koni to lawre gobila. Manyaka gie sani moko kuomgi oseket kata kamano mapiny pod nitiere gi pod lawre gi obila e chuny boma kae. En gino mabende koro chalni okelo tension e chuny boma kwang'iyo yudo ka moko kuom dukni kata thoth dukni mane oyaw sani koro lor ka koro giparo ni ng'anyo mane ochakore mamuolno
koro sani kodek bedo gi tulo to chutho bang' rowere go gi apaya kendo bila chako lawre kodgi ka diro negi iro malungo wang'. Kata kamano nyaka gie sani waneno ka pod en ng'wech to ok wang'e ni pod gidhi chokore, to king'iyo kwan jogo mane owuok gokinyi gi kwan jogo ma pod lawre go bila sani koro dok piny. To polis waneno ka kendo koro owuok sani gichomo alwora mar gwenge mag apaya madhi yo State House mar neno ni rowere go ok odhi kamano ka moko kuomgi bende pod luorore mar chung Boma kae mar neno ni gikeyo rowere to chutho mago makidek rocho arita kata magitek chako kwalo kata monjo jopiny. Koro gie sani en mana ng'wech mar koni gi koni to wadwa ng'iyane ni to odwa rumo nang'o e kaunti ma Mombasa. Sipros. Erokamano, aneno ka bende thoth apeyni olori nyalo mana nyiso ni to yore mag wuoth chalo nade. Wang'eyo bende ni Mombasa en piny mar welo. Ok ang'eyo ni kotenore koda mano nyiso ni thoth kata magawa kaachiel koda yore mar wuoth koro chung' kaluwore koda ng'anyo ma kamano. Kwang'iyo thoth apaya nolor to nyaka gie sani iyudo ka achiel nikech chal ni jong'anyo go giwuotho kanyachiel. Koro ging'iyo apaya ma gineno ka gima jong'anyo dhi opposite ema koro iyudo ka tiyo matin, lakini thoth to pod olor. King'iyo kuonde ma welo thoro time limbe alwora mar Old Town, mano alwora mar Fort Jesus, to gi moko kuom magawa ma bende osebedo ka tiyo to chutho mago mantiere along Digo Road mago duto olor ni mar obila fuyore kendo lawore gi jogi gino ma koro chal ni medo kelo tension e kind jo ohala kod jogo mawuotho e chuny boma. Koro pok waneno welo ka jogi oradogo nikech wanyalo paro ng'anyo mosekalogo rowere osebedo ka rakore nyaka gi wazunge matimo limbe. Koro aparo ni the same round gibedo motang'. To kane oseland ne ng'anyo ni nitiere koro thoth ji kata mago mane biro e chuny boma iyudo ka dhano bedo abeta kicha nikech gikia ni en ang'o manyalo timore ni mar luoro nitiere ne ginyalo ketho mwandu kendo ginyalo monjo moko kuom migawa kaka mano man waneno kotimore e thuolo mokalo. Koro gie sani thoth magawa olor, mago matin moyaw iyudo ka ji obeta kicha kendo moko kuom gi chal ni koro amua mar keto arita gin giwegi mar neno ni onge kethruok mar mwandu matimore e ng'anyo ma kama. Enya Joja oko kowuok Mombasa pod wabiro medo duogo iri mar neno chal mar boma mar Mombasa kaka dhi mana kaka odiochieng' medo bende kaimore. Nyakaramogi wadhi nyime kama familia mamoko owuok oko e kar kano ringre ma City matemo yudo joggi e kinde ringre mane ochwal kanyo kowuok Kware kabiro dhi mbele. Nyaka sani ringre moseyudi kowuok Kware osechopo 10 tok yudo achiel moro nyoro. Wadwani mondo mi watuda achiel kachiel kod ripota marwa Efi Nyakidi mabende osebedo kaluonwa ripodno chakre odiochieng' manyoro mar mondo mi olernwa ni to gie kinde ni Efi mana kinyalo winjowa inyalo mana lero ni to gie kinde ni anyuola machopo kanyo kwan chalo nade to ponono ni selalori koda moko kuom anyuola go en ang'o maduong' ma bende giwacho bende gisenyalo mar yudo joggi kowuok kuom wach machalo kamano. Chenro mar bero bende onego bende chakore kara dhi nyime kawuono. Inyalo lero ni to kaluwore koda lakteche kata jolony chenro ma kamano ochopo kanye gi kinde ni. Watudore achiel kachiel koda ripota marwa Efi Nyakidi kapodo oikore ka oloso ikruok maka kod kacha Nyakaramogi Efi ochopo e kar kano ringre mar City Mochari kanyo bende mosekelie ringre mar ji 10 mawachore no yudi e Kware mano kar dak ma Pipeline e boma ma Nairobi. Kawuono ne anyuola mopogore ne temo manyo joggi ka gichopo kanyo mar neno kaponono ginyalo yango ng'atgi kata jogi koluore kata kowuok kuom ringre 10 ma bende ochop e kar thieth no. Bende sirikal no yango ni odiochieng' ma kawuono dhi tim bero mar yango gima ne nyalo kelo tho mar kwan ji maromo 10 go. Wadwani mondo mi watudre kode koikore achiel kachiel mar mondo mi olernwa ni to bende osechopo kanyo be oseneno moko kuom anyuola kata anyuola ma bende osechopo manyo jogi to duoko margi chalo nade. Ponono ni ang' lipot makamano oseikore Nyakaramogi obiro kelo ni achiel kachiel. Kao kamano gi kinde ni adwani mondo mi wakaw yueyo moro machuok. Kao kamano waduogo mar medo go wang'wa koni koda kocha mar ng'eyo kaka piny Kenya chalo gi kinde ni. Dial *487*3# to get this song.
If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Beikori marcha kuwuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Machiegni kendo nyako Ramogi mana kaka ne wawinjore kapok ne wakawo yweyo machuok ni familia mamoko wuok oko e kar kano ringre ma City matemo yudo jogi kinde ringre ma ochwal kanyo kowuok Kware kabero dhi mbele. Nyaka sani ringre moseyudi kowuok Kware osechopo 10 to ok yud achiel moro nyoro. Wadwani mondo mi wadhi City achiel kachiel. Reporter marwa Efi Nyakidi ni kanyo. Efi, kinyalo winjo wanyamano lero nanto bende anyuola mosechopo kanyo kwan gi romo nade, to bende iselalo rekodi mar winjo ponono ni gichopo kanyo ma ginyalo yudo jogi. Kopogore koda mano, chenro mar bero chalo nade, no lero nego bende otimore kawuono. En gima osechakore koso podi. Efi. Simfros ageno ni inyalo winja maber. Wane kar kano ringre mano ma City Mortuary bende yudore buore Nairobi kaindi. Onge mang'eny madhi nyime, mak mana ni nitiere familia kata anyuola mopogore opogore mawuok e alwora mano ma Kware ma bende yudore Mukuru kwa Njenga. Anyuola gi eki ochopo kaindi mana mondo kageno mar gen mana mondo gitem fwenyo ka ringre mamoko mano osekel kaindi kata mana ka ringre mano osekel kaindi nyalo bedo ni gin wedegi. Bende okinyisa mane wachopo ne waneno ka Sirikan County mano ma Nairobi oseketo arita kwe makare kaindi. Waneno ko oket county askaris mago ma bende rito alwora niendi. Chenro mar bero ne ringre mane oseyude kar Pukotaka mano ma Kware ma bende yudore Mukuru kwa Njenga no timore odiochieng' manyoro. Kwan mar ringre mano osekel kae yangore ni gin 10 kendo fuonni mag dhano bende mano seyudi gin 12. Koro chenro no mar bero no timore nyoro kotele gi jabero mar sirikal ma pacho kamano Johansen Oduor. To odiochieng' makawuono chenro mar bero no nego bedni dhi nyime to ok otimore odiochieng' makawuono kaluwore gi luoro mar ng'anyo ma bende dhi nyime e counties mopogore opogore ma pacho ka. Koro odiochieng' makawuono oyangnwa ni chenro mar bero no biro dhi nyime odiochieng' makiny. Koro kiny bende pod ne wabeda kae mondo water
winjo ni to jabero mar sirikal Johansen Oduor biro wacho mane e wach makamano. Gimoro ma bende wachakwa neno en ni jogo makedo ni ratich oganda kaka Red Cross wantere kae gi Vocal Africa kod Haki Africa osebedo kae chakre okinyi kendo giketo tenge apisi makonyo jogo kata anyuola mosebiro kaendi mar mondo mi gifweny anyuola margi. Gi kionge penjo mora mora Simfros tapani anyalo weyo ni thuolo ni endi. Ero kama nanya Efinya Kidi en gino mana kaka singo ni biro medo luonwa ibiro medo donwa mar ng'eyo ni to chenro makamano odinade ka gima duong' sani en mondo mi anyuola mabende nolalo jogi ponono ginyalo fwenyo jogi e kind ringre 10 mabende ne ochopo kanyo nyakora mogi kao kamano. Ero kama nanya Efi wadhi nyime koda weche manyien kama jal ma itudo gi nek mar oganda ma osebed ka iyudo ringregi e Kware ma Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi mong'ere kaka Collins Kalusha kawuono ochwale doho ma Kiambu. Kata kamano doho ma Kiambu no ochwalo burano nyaka e doho ma Makadara kama idhi winje burano kochakore saa 8 kama igeno ni achejno biro chopoe kod okil mare John Maina. Nyakora mogi mana kaka wasenyiso mbele kanyo achiel kata chich maduong' ewi nek ma Kware koro no chopi e doho ma Kiambu. Kata kamano doho no chwalo burano nyaka doho ma Makadara en bura mibiro winji kochakore saa 8 ma kawuono. Kawadhi nyime ne jokanyo sekta mar limbe kod ohala e kaunti ma Kwale kwayo mondo ng'anyo madhi nyime pacho kao time yo mar kwe mondo duok chien kethruok mar mwandu kod medruok mar tulo ma kinde ka kinde. Giwacho ni kaunti ma Kwale ogena ahinya weche limbe kendo kapo ni jonjore biro donjore e ng'anyo go kendo timo maundu to biro duoko chien chia mar sekta no. Gikwaro were mag Gen Z motelo ne ng'anyo go mondo ne ni onge jonjore mariwore kodgi e kinde ng'anyo ma kamago. We've seen the tone has been set by Nairobi, where our young children have been walking with only their phones and the flag of this country. And that has brought attention to the whole world, and Kenya has become like the beacon and the benchmark of peaceful demonstrations. What we are saying no to is those elements of violence, because violence begets violence, and that is not how we can run this nation. What we are trying to put through to our youth, there is nothing wrong with demonstrations, but make it peaceful. It has to be within the limits of the security, such that we ensure there is continuity. For wale wote wanakaa hapa hivi, we all need peace. We need Kwale today, tomorrow, and many other years to come. TNC vijana youths na wasapoti kwa mienendo yao. Lakini juzi yale tuliona Kwale wakati walifanya maandamano ya amani, lakini vijana wengine ambapo hawana nidhamu wakaingilia wakaharibu biashara ya wenzetu. Kama mzazi, kama mama, tuko na watoto pia ambao ni majenzi, na tunawasihi sana, maanake watoto wetu wengi wamepoteza maisha. Tunawasihi sana wasiingie kwa hii mambo ya uhuni.
Moko kuom jotend kanise ma kaunti ma Kericho jiwo rowere mang'anyo mondo ng'any gi kwe maki gi keth mwandu. Kane oloso bang' lemo ne rawere, kanisa ma Deliverance jakom gi Jonathan Rotich oyango ni rowere mag Gen Z nyaka mi luor jotelo kama oting'o jatend piny kata obedo ni ging'anyo. Henry Cheriot ma en achiel kuom jotelo go bende okwedo timbe moko kuom josiasa matiyo gi jonjore ketho ng'anyo mar kwe ka okwayo rowere mang'anyo mondo ng'any gi kwe. We want to thank you so much young people kwa sababu mlipoenda street na kusema maneno yetu. Most of what you told us ni ya kwamba ilikuwa ya ukweli. The only thing that I'm requesting ni kwamba if you are going to go to the street, you have your democratic right to do so because the constitution of our country will allow you to do so, provided that you don't destroy properties. Peace is vital. So whatever we do, let us do it in peace. Whatever we are demonstrating in, let us demonstrate in peace. Let us demonstrate accountability and let us not allow other people to even infiltrate us. We have people who can infiltrate and they bring the bad things other than making the right thing of what is needed. The issue of the KNC or whatever group going to the places of our leaders is accepted, provided it is done honorably, it is done peaceably, and done in a manner that is worthy. And as Christians, we'll continue praying for this country. Tunaombea polisi ya kwamba wasiprovoke wale ambao wanafanya demonstration. Tunaombea iwe peaceful na mambo ya uharibifu isitokee. We are urging all of us that let's refrain from doing harm in the process of trying to salvage this situation in the country. Kapo rowere mag Gen Z dhi nyime gi chenro mag kelo lokruok e telo ma pacho ka, jatend duond bura mar MDG David Ochieng oseyo chenro mar sirikal bago twak mar riwo wiji kendo kelo duoko ne achiedh nade mokwako piny Kenya. Ka kamano odwaro mondo jatend piny William Ruto okaw thuolo nieri mar kelo lokruok mar rowere dwaro. Kane oloso romo mano kelo kamoro achiel jood bura Alfario e gwenge ma Lesos e boma ma Kitale, kaunti ma Trans Nzoia, Ochieng wacho ni thoth weche mawuok e ng'anyo gi oting'o kedo kod mibadhi, akweda mag dhoudi, akweda kinde welo e lemo mag sirikal, komedo jatend piny ni kod teko mar yudo duoko makare ne midhiero gi. Kazi yake ambayo amechaguliwa kufanya sawa sawa, na vijana wameongea, vijana wamemwambia kile anatakana afanye. Sasa kuvunja mawaziri, baraza la mawaziri inataka mazungumzo, kumaliza corruption inataka mazungumzo, kumaliza tribalism inataka mazungumzo kweli. Sasa sisi kama MDG tungependa kuambia rais na kuambia Raila Odinga pia penye yuko kwamba this is not the time for dialogue. This is the time to work for the Kenyan people and meet their needs. Kama ni mambo ya wanafunzi wako shule university wapewe pesa na HELB waende shule. Kama ni mambo ya Kenya Seed kupata pesa wapewe mbegu ya kutosha na mbolea, tulete mbolea kwa wananchi. Kama ni kumaliza ufisadi tupekane nayo. Mambo ya kutenda kufanya tend kuzungumza na mambo sijui serikali nani yaingie nani yatoke haitasaidia wananchi. Chochni kinduol magapaya makera kura kod tend kaunti ma Kisumu wigedo marapaya mamamboleo buolo guba nyaka moroni osekelo digni kuom higni moyo adek kendo chochni makama kidek miyo gedo marapaya no med digni. Ma en kaluwore gi jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir mawacho ni nyaka gi sechegi chochni no omiyo tend kaunti paro ni duol mar kura emonego gere ka kura paro ni duol mar kera emonego gere. Kotwa gi ute fwambo e kaunti ma Kisumu, Shakil Shabir olero ni chochni makamano oseyao rode mag mibadhi e kinde tend kaunti ma Kisumu, kera kaachiel kod kura. Olero ni kata kamano osekawo okang' mar kwayo piny owacho mamalo mondo okaw gedo mar apaya no mondo gedo mare kik med digni. So as far as we are concerned, Mamboleo, that Mamboleo junction, Obuolo, up to Gita, is not our mandate. But because it's in my constituency, I will not allow it to sink. We have learnt one thing, that this road is a road for Kura. The same arrangement that Kera has with the county government, Kura has also with the county government. For 2 years, now 2 years, Kura has done nothing on that road. So we are now, we've brought it out and we have got this thing reclassified to a D road.
So it falls under Kera. Once it falls under Kera, then we can identify and take that road and bring it into our mandate. Nyakoromogi wadon mondo wachako kawuoyo machielo chenro en mar migago sabirio gideka prabich kodariyo mar mondo miwa modhi matin kikidhi mabor pod wantie gi weche mathoth. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo pastor ndio alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambayo nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. An nantie osuptal. To an okapar gimoro kendo. It's okay. En kiki par weche mang'eny sani. Hori. Machiegni pautu ke banka okombe mar Euro higa mar 2024 mane obagi piny mar German, tim mar Spain nomole boma Madrid e rwak makende gi jopinyno. Tim no mitayo gi kocha Luis de la Fuente no